En achiel kuom siro mongirore mane loch mar jatend piny William Ruto oyiengore. Gwenge mag Masawa ne ni kod duol maduong' e sirikal kendo mima jatend piny ne pek e gwengego moyo kata hoho mar okak. Kata kamano osiepe kind Ruto kod gwengego nenore ni pi kod mafuta e kindegi kaluwore gi okang' mar thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua dwe mar 10 higani. Gwenge mag Masawa ochung' kanye e weche mag siasa motelo ne yiero mar 2027. Masawa pod en e paw Ruto kose ogai mar Masawa sani en ng'a. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachne. E alap ma Moi International Sports Center Kasarani, johera mag Kenya Kwanza ne opong' gi mor tuklu e kinde ma jatend piny William Ruto kod jalupne machon Rigathi Gachagua ne chamo muma. Truly and diligently serve the people. Achiel kuom gwenge mane opong' gi mor en Masawa mar Kenya, kaluwore ni kuom ombulu duto mane omiyo William Ruto loch 45% ne owuok e gwengego. Rigathi Gachagua ne omako wi dhiang' kendo bedo wang' oganda jo Masawa e sirikal mar Kenya Kwanza. Kata kamano, pogruok ne ochako neno e kinde kod jatende higa achiel kende, gino mane okelo gol mare e apisi dwe mar 10 higani. Gol mar Gachagua e apisi ne oloko yamb siasa e pacho kae, to moloyo e gwenge mag Masawa. Gwenge mag Masawa kod ombulu mohewo milion 4 ochung' kanye e weche mag siasa. Jo Masawa nigi ich wang' no thichi ng'atgi oko, ogol ng'atgi e tich. To ng'ano mogol e tich no ero ne en ng'ama seche duto kata koloso to loso mana kotimo ang'o kotetea ni jo Masawa. Omiyo ne gihere nikech wachno. Koro kogole jogo neno marach. Omiyo kogo kora kawuono jo Masawa ok bi gocho ni jatelo masani. To kaka wacho 2027 pod bor, gik moko nyalo timo ang'o, nyalo loko. Bende gwenge mag Masawa pod en pa William Ruto kose. Kirango mos jatend piny William Ruto, kabila manokowe telo maduong' ne gin jo Mount Kenya, jo piny Masawa gi jo Thurgi, jo Lang'o. To kuom jariyo mage mane pilas mage. To pila mapek maduong' ne mar Mount Kenya. Keche manomiye kura atamalo 57 mar kura manoyudo te ne gin mag jo Mount Kenya. To jo piny ma Mount Kenya oseweye. Gabriel Wandeto, achiel kuom jood bura mag Masawa mane ochung' kod Gachagua, wacho ni gwenge mag Masawa oseweyo William Ruto kaluwore kod okang' mar golo Gachagua e apisi. There is a lot of anger in this region. Let's be honest. I mean, if anyone is trying to sugarcoat, I think he's lying. There's a lot of anger. Our people are feeling the pressure from the high cost of living. But more importantly, the removal of His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua has really angered people in this region. Janon weche mag siasa Professor Peter Wanyande lero ni bedo ting' matek ne William Ruto mondo yud ombulu maromo 40% mag gwenge mag Masawa e yiero maduong' mabiro. Piny Masawa ni opogore gi communities moko gi. Emomiyo luwo huru sani piny jo Masawa ok bi luwe gi te. Koyudo 50% of jo Masawa to en mana hawo. Gibro pogo ombulu no ero, gibro pogo. An gadiere paro nan gibro pogo. Kata kamano, moko kuom jolweny mag William Ruto e gwenge mag Masawa, kaka jaod bura makieni Anthony Wainaina kod nyawadgi manyeri town Duncan Madhenge, pod nigi geno ni William Ruto dhi yudo ombulu mathoth e yiero mabiro kowuok e gwenge mag Masawa. The late Mwai Kibaki was demoted in a roadside rally by the late also President Daniel Arap Moi, and he was demoted. And Kenyans and Nyeri and the whole of Mount Kenya moved on. It is not the first time that it has happened to our very senior politician. The aggression in the mountain has been deliberately engineered through the utterances of the impeached deputy president. He's the one who is telling people, you must be angry at this government.
And you must let that anger sink in your hearts and in your minds and hold it for the next 3 years so that the anger can come out in 2027. We need to change that narrative. Nyaka ne gole e apisi, Gachagua osebedo katemo bedo ogai mar jo Masawa kendo singo mar siemo ne gi yo magidhi luwo e yiero maduong' mabiro. Bende Gachagua ni kod otiko moromo mar choko oganda jo Masawa bang'e. Masawa kae ok chal kaka thurwa jo kanyana. Makosebedo kod jatelo achiel mwageno moyie ni tiyonwa matek to en mwabedo kode. Jo Masawa gieki gin jok malokore sa matin. Makata ka gin kod jatelo kaka koro ncha Gachagua noe. To konyiso ni ng'at moro nono e kinde gi kanyo, e oganda gi kanyo. Ok nyal timo ang'owa, ok nyal kawo jomoko dhigo. The current scenario of the broad-based government is going to evolve in such a way, in my view, that come 2027, we will have the same scenario that we had in 2002 when Kibaki swept into power under the National Rainbow Coalition. The mountain region will not accept to stay out of a government of national unity in President William Ruto's second term. E mano mane oweyo oganda jo Kenya kod buok, jatend piny William Ruto ne olimo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e dalane ma Ishaweri kendo gwelo moko kuom josiasa machiegni kode e sirikal mare. Dibed ni Ruto temo kelo Uhuru machiegni kode mar yudo oganda jo Masawa. Bende Uhuru nyalo loko pach jo Masawa poni giseloko ng'egi ni Ruto. Uhuru ni en ogolo jok ma jothur gi wuon be nosetimo ang'owa, nosekwedo, nosetamore, nok giyier. Koro miyo mano ok bi miyo bed kod mbi kod teko mamiyo ji luwe. The former president served his term, and our people supported him man to man over those 2 terms. But you saw in the last general election, they defied him. They defied his candidate of choice, and they voted man to man for President William Ruto and his deputy Gachagua, whom they had a lot of faith in. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.